Ramogi TV. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ogolo chik makoro biro tawo chenro mar ohala mar ute koyugi kaka yorneno ni arita obedo makare e kuonde mag jotgo. Mabire kinde ma weche mag arita osebedo karochore moko kuom kuonde timo ohalano. Kawego ohalano to koro kwayo piny owacho mondo mi one ni jogo duto matimo ohalano ondikore kendo luwo chike mag piny owacho kaka yor kedo gi maundu e kuonde mag jotgo. En wach ma osebedo kanyuolo paro mopogore opogore pacho ka ahinya to bang' timbe mag nek ma osebedo katimore moko kuom kuonde jot mag koyugi. Piny owacho koro golo chike mabiro tawo chenro mag timo ohalano kaka yor kedo kod timbe njore ma osebedo ka inene kuonde mag jotgo. Chakre kawuono, Oganda ma jotie utego biro chuno mondo mi ochiw opande maggi kata passports e rangach kendo wegi kanyo nyaka kinde ma gibiro wuokie kuonde jotgo. Ochik jo ohala mondo mi oneni masinde mag wang' dede kata CCTV oketi alwora mar utego kaka yor chiwo arita kendo nyaka gineni masinde go tiyo e yo makare. Jochiw arita e kuonde jotgo bende nyaka ndikre gi piny owacho kendo bed kod nonro maggi manyiso ni gin jochiw arita. Joritgo nyaka nene gi kawo nonro mag nyamburko kod apiko duto madonjo kendo wuok e kuonde mag dakgo. Bende nyaka gi kawo nonro mar saa ma welo donjo kendo wuok e kuonde jotgo kaachiel gi kwan mag welo ma gidonjo godo. Ponono ni nitiere midhiero moro motuche kuonde jotgo, piny owacho golo chik mondo mi kan nonro go e kitap arita kata occurrence book. Kata kamano, opande kod passport mag welo nyaka rit makare kendo duoknegi e kinde ma giwuok ka nonro maggi ok owinjo tigodo e yo moro amora kopogre gi yangruok e kinde ma gidonjo e kuonde mag jotgo. To ponono ni jochiw arita go ok oluwo chikegi, ibiro kawnegi okang' mar chik. Ne wagoyo mbaka gi moko kuom jogo matimo ohalano ma bende okwayo jowetegi mapok ondikore gi piny owacho mondo mi otim kamano kaka yor keto lai makare matayo ohala ma kamano. Joma timo ohala ni e yo moko winjore yenye makoro ng'eni ji te paro ni Airbnb en kar chode kar negruok but tie jomoko matimo yo maber. Koro gini mienowa nyaka rangi marateng' buku wa rangi marateng' wate. Chutho ok en kaka iwacho ni en kuonde nek. Ok ji te mabire Airbnb gin joma richo. Giketho nying biashara mar Airbnb ni. Onego gilu protocols meke timo ohala ni mondo kik dhi e yo marach nikech seche moko ing'eni onyasoso ji king'iyo pesa. Ok ing'i ngima ng'ato, ok ing'i kaka ng'ato nya survive e gini, but ok en gima rach. Giseo timbe mag nek go kod njore ma osebedi katimore moko kuom kuonde mag jotgo. Ji ok onego luor, onego ing'i ng'a idonjo go e ot, to onego ing'e ng'at ma iwuothogo. Kik ni bia ni koro ibiro gi ng'at moro amora e ot ni nikech ikia ng'ano kumoyaye. Gik mang'eny timre. Koro at least samidhi report e police station, ginwang' kaka gikonyi piyo mapiyo nikech yes a registered business. Nyaka giring piyo e site mondo gikonyi. Jakom riwruog weg magawa e alwora mar Nam Nolwe Dr. Robinson Anyala okwayo weg kuonde jot mondo mi oti kanyakla gi piny owacho mag counties kod bad migawo machiwo arita kaka yor duoko chien timbe mag njore. Wakwayo mondo jok ma operate homestay apartments gi ma related area no mondo ging'e gi work closely kodwa kendo gi work closely gi Tourism Regulatory Authority machiwo license ma tourism kendo county government machiwo single business permit. Maneja maboma ma Kisumu Balawanga okwayo jo ohala mondo mi ondikre ka koro singo ne gibiro timo pedha e kinde mabiro e dhodi duto matimo ohalano kaka yorneno ka bende gichulo osuru kendo gitawo ohalano kaluwore gi chike ma piny owacho keto. Kaka jo hotel timo e kaka jo Airbnb timo. Koro wonchwa miyo gindala biro gi chak register. Kochakre tarik 20 Januari wadwa dhi door to door. Koyudo kapok register tibro register gi thuon. Kok register to wabo mark to wabo kwano kok register wabo kwano ndalo misebedo kichoko pesa mo okichul tax. Wabo kwano ni tax in arrears. Geno koro nitiere ni chike moketigi biro tieko chuth timbe maundu mag nek ma oseneno e pacho ka kinde mokalo. Moko kuom jodak ma Bobasi